Erokamano Nyakwaramogi, ma en Ramogi TV, to waikore makare gi weche manyien mag migago mawuokie pacho ka, mawuokie pinje mag Ulaya, kaachiel gi mawuokie kor gwenge. Mokwongo thuond weche. We believe there is an opportunity for us to contribute to rice production globally, and therefore leveraging on Japanese technology. Jatend piny William Ruto ni e limbe piny Japan kamong'iye jiwo sekta mar pur mapacho ka e kind dongruok mamoko. Kinde manene Dominion tie kaka indigo, Dominion ne puonjo ng'ato tich to chulo nyaka msara. To male kagro tich minyalo puonji en tich ng'ado niang' to pesa be okumi e wang'sa. Jodak mathidhni Mayala obago ng'anyo ka gidwaro kambi mar Lake Agro Limited mondo chung tijene e alwora no. Safety purposes and identification. Girwak reflectors mangato ka dwa bedo ne dwa janjore moro tingore moko reflector to gifwenyo ni maok achiel kuomgi. Jobodaboda e boma ma Oyugis omakore matiyo kanyakla mar gayo kuo mar apiko magetogi. Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Jodak e alwora mathidhni Mayala obago ng'anyo ka gidwaro mondo mikambi mar Lake Agro Limited odar kendo wuogi e alwora no. Jodak oywak ni Lake Agro e wi chal marach mar apeini matingni giwachore ni ketho ka bende kambi no ok chulgi osara. Mae kaka Joyce Olo nofwambo na ripodno. Jodak e alwora Mayala nowuok oko ka giting'o ito boke gi otese magandike kendo wero wende maseyo kambi mar Lake Agro Limited ka gichwalo ywak gi ne kambino kuom koso deo dwarogi kaka jotich kendo koso konyogi e ting'o malo chal mar ngimagi. Dominion kane nitie ka indigo, Dominion ne tiyo kod youth mine kachiel kod jodongo yo makare. To sane nyaka ne Lake Agro donj onge gima waseyudo nikech yudo ka ot achiel dhano dakie jomoro mo ji 10. Jogo man bende ogero udi ok ginyalo yudo benefit utgigo nikech yudo ka joma rent ot tin. Jodak go wacho ni Lake Agro Limited miyo gi mana tij beto banda ka joma wuok oko ema yudo yuto e luchgi. Giwacho ni ber ka jaket mwandu mar Dominion Farms oduogo ka giwacho ni ne odeo ngimagi. Wadwaro Calvin Bajas back gi Dominion Farms mondo duogi nikech Calvin Rai nyaka ne bikae onge development mora mantiere, maendeleo onge, vijana ijaro gimora rach, ndara rach, gimora rach, obedu tich obedu somo is limited nikech obanda ema opong'o gweng'. Jomo ndiko ne pesa matin, onge gima wayudo kume kata di. Joma biro beto niang' ka Rai yago oko Western, niang' isombitero Western. Onge gima konyowa, koro miwa dwaro Calvin Bajas oduoka wuon Dominion. E wi midhierogi, jodak gi omiyo kambi mar Lake Agro thuolo mar jumbe 2 mondo gidar e thidhniano. Kawuono wachiwo barua mondo mi Bwana Mutua o revoke lisno within 14 days. Wachako wachiwo barua no ben Rai mondo owelo makae numa list manomiye ne koluoyo kako nego nwang' list. Rai opak and go. Kambi mar Dominion notie thidhni Mayala kuom higni 17 ka ne wuok e higa 2018. Tok mano, kambi mar Lake Agro Limited nochako tich kane National Lands Commission nomiyo gi heka maloyo 6,000 mar tiye kuom higni 66, gino ma jodak wacho ni odhuro mokalo. Joyce Olo, Ramogi TV. Doho ochungo komiti ma jatend piny William Ruto ni oyiero manono weche mibadhi e pacho ka kaluwore kod bura manochwali e mbelene. Joma nochwalo burano wacho ni komitino nochuo gi tok chik kendo dhi ataro ne duol mamoko manigi ting' mar kedo gi mibadhi e pacho ka. Burano nochwal gi Dr. Magare Gikenyi, Eliud Karanja Matindi, Filmo Nabuga Nyakundi kod Dishon Keroti Mogire, mawacho ni jatend piny nodhi ataro mag chike mopogore ka bende en owuon onge teko machuogo komiti makamano. Kamano bende giseyo apisi ma jatend piny magiwacho ni nie lipot
ewi tiyo arietha gi omenda. Piny owacho loso yore mag chulo jotije machon mag reru pesgi mag aheri tok yudo omenda kowuok e lop Nairobi Railways Club. Omendago biro konyo riwruoge jotijego eko e chulo jotijegi mane odhi e rutaya. So from the onset, Kenya Railway Staff Retirement Benefit Scheme has operated on a non-contributory basis. No monetary contributions are made to the scheme by members or sponsors. The main cash flow items of the scheme are: 1, investing activities, investment income primarily from rental income and proceeds on disposal of property assets. The Affordable Housing Board has expressed formal interest in acquiring approximately 141 acres of land in the Makongeni area, which is currently owned by the scheme. The intended use of this land is for the development of residential housing units. This transaction presents a strategic opportunity for Kenya Railway Staff Retirement Benefit Scheme to unlock significant value from one of its largest and most strategically located land assets. Once the sale is finalized, substantial funds will be generated, improving the scheme's liquidity position, and 2, the proceeds will enable timely and consistent payment of benefits to retired members. 3, the initiative will also contribute to the long-term sustainability of the scheme by reducing performing real estate and increasing the proportion of liquid assets in its. Jatend piny William Ruto odhi nyime gi manyo joket mwandu mag chenro mag pur ne pacho kaeri kod pinje mag Afrika kaka yo mar bugo dero ma chiemo e pacho ka kokalo kuom pur manyasani kod mwandu mawuok e bwo lowo. Koloso e romo mar dongruok pinje Afrika matimore boma ma Tokyo, Japan, jatelo no oyango okenge ma Kenya osegoyo e duoko chien nengo mar rwako chiemo e pacho ka kowuok e pinje maoko kama oting'o keto maino e weche mag pur. Jatend piny William Ruto manie limbe mare piny Japan medo goyo debe ne chenro mag pur kod pith ma pachoka ka okwayo joketo mwandu ahinya to piny Japan mondo ne gitiyo gi mwandu kama oting'o lowo kod pi masani koro nindo mar golo cham kendo neno ni jopiny oyudo konyruok kendo tieko midhiero ahinya to mag kech. E romo ma kamano, Prime Minister ma Japan Shigeru Ishiba ne ogolo luoro mare e wi nok mar ochele pinyno, gino mane jatend piny William Ruto dwoko kowacho ni rem ma kamano inyal resi ka piny Kenya tiyo gi thuolono mar puro ochele pachoka ka gitiyo gi lony ma piny Japan nigo kaachiel kod puothe ma pachoka. This year, we are suffering from the shortage of rice in Japan. A lot of commotion is taking place. Leveraging on Japanese technology, Japanese expertise with Kenyan and African assets of land, of human capital, we can together solve the problem of food. Jatelo no yango ni piny Kenya osegoyo okang' maduong' ka irango nyiewo mar chiemo mawuok e pinje maoko ka okoni omenda mitiyogo e chenrogo oselwar gi $2 bilion e bwo higni 2 mokalo. Omedo ni piny Kenya nyalo tiyo kod pinje maoko mar bero pith. Import bill of food by $2 billion in the last 2 years because of investing in productivity. It's very clear to us, those of us from the African continent, we have some of the very largest assets, agricultural assets. And that presents a great opportunity for partnership between Africa and the rest of the world, including Japan. Jatelo no koni e chenro mag bero dero mag cham pachoka. Piny Kenya osegoyo okang' mar neno ni Kenya ni kod kothe mowinjore, tiyo maber kod mbolea, kaachiel kod keyo pie puothe, ka omedo ni piny Japan osetiyo kod piny Kenya bero chenro go e puothe kama oting'o puothe mahero kod mago man masawa mar piny Kenya. Our focus is on enhancing productivity, making sure that we have the right seeds, we have correct application of fertilizer. To commend Japan for working with us. At the moment, we are working in Ahero irrigation scheme. Ruto bende ok noweyo chien mwandu mag pi, kawacho ni piny Kenya geto bero yuto mag pi kod nembe, ka gibero kuonde kano rech manumu, kendo medo rech ahinya to kuonde malupo jimbore. Seeking to take our blue economy potential from at the moment about
20 billion Kenya shillings to 120 billion Kenya shillings. And we can do exploitation of our blue economy resources, cold rooms, fish landing sites. We are working on how we can also do restocking of some of the areas that sometimes suffer from overfishing. Kotiyo gi thuolono mar rwako jotelo mamoko e romo mabiro bagi pacho ka dwe mar adek higa manyien. Romo mabiro twak ewi yore mag bero yuto mag nembe kod dero mar chiemo pachoka. Jalono kwayo piny Japan mondo neni osiro rawere ka gitiyo gi riekni kod teko margi mar bero pur. We want to make sure that we bring young people, their energy, their expertise, their knowledge, their innovation into the agricultural space. Strong Osutwa, Ramogi TV. Chenro mag doho ma Busia oserochore kuom ndalo adek bang' okinde tamore tie dohono ka giseyo jang'ad bura Edna Nyaloti mar buogo tijegi. Odiechieng' manyoro okindego nochiwo notis mar ndalo 21 mondo mi owil jang'ad burano ma giwacho ni rocho buche e doho, ka bende giwacho ni kapo ni ngima jang'ad burano ok ni kare kakolieko to winjore odare mondo owuog e alworano. Kawuono riwruoge mamoko nodonjore e ywaruok ma kamano ka giseyo kindego ma giwacho ni goyo lweny jang'ad burano e wi chung' mare motegno mar kedo gi mibadhi kod akwede mag oganda. Giwacho ni jang'ad burano osekonyo maduong' ma ok owinjore odare kaka okindego dwaro. Tunataka kuona hawa mawakili ambao huwa wanatumika vibaya na kutaka uamuzi ambao inapendekeza upande wao, ambao sasa inanyima mwananchi wa kawaida haki yake. So tunataka haki iweze kudumu. Magistrates wote wa mahakama wanafanya kazi nzuri sana, ndio sababu unaona ya kwamba kesi nyingi zimeenda vizuri, kesi nyingi zinamalizwa kwa wakati, hasa kesi za ubakaji na kesi za kunyang'anya wajane mashamba zinaenda vizuri. Na ni kwa sababu ya hii ambapo tunaona sana wale mawakili ambao walikuwa wanakulia visa kama hivyo wanamshambulia, wanataka kuona ameondoka, na wanataka kuweka vitisho kwenye mahakama ili magistrates waishi kama wanaogopa, ili magistrates wawe watu ambao yani wawezi kufanya uamuzi independently. Riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Machakos okwedo weche manowachi gi gavana ma kaunti no Wavinya Ndeti e wi ng'anyo ma gisebedo ka gibago. Ndeti nolieko ni nurses go itiyogo gi josiasa. Kane gitwak gi jofwambo, jagoro mar riwruogno Michael Saka olero ni riwruogno ok nyal rochi gi weche mag siasa. Saka bende omedo ni dwaro mar gavana mondo mi duol mandiko jothieth deko gi osara magi en gima ok bi nyalore. Jakom gi Hesbon Mohavi bende nomedo ni giikore mar twak maonge buogo gi. County strike as nurses, and would like to address our governor. You are our boss, you are our mother. As a union, we are very much ready to engage your government so that we can stop the suffering of our people. The threats of dismissing our members, it's unconstitutional. And as nurses and as citizens of this county, we are very much ready to engage and meet with your government. We are a union that's willing to engage, but we want this government to come to the table in good faith, with clean hands, and at least we should be able to reason and talk. You know, it's a give and take. We don't want the government to maintain hard lines. We want them to come to the table, we discuss, we finish this matter earliest possible, because as we keep on pushing things, it's the citizens who are hurting, and there's nothing that is going to take these nurses out of strike, and unless all the matters that we are talking about have been addressed. Jo bodaboda e boma ma Oyugi sonyis mondo ti kanyakla ka gimakore kaka achiel kuom yore mag kedo gi timbe mag maundu mosebedo konya e sekta no kuom kinde mokalo. Maeri luwore gi rochruok mar arita gi mosemiyo thoth gi olala pikogi.
Juma mokalo, achije moko ariyo mag kuo mag apiko ne onegi alworano kichich kodgi kuom nyayo kuo mag apikni. E romo mane okelo kanyakla, ne giwinjore ma tiyo kanyakla ma thiro njore makamano. Tend jo apiko makono wacho ni tiyo kanyakla dhi loso nying-gi ma kuom kinde malach osekethore. To bodaboda sector ung'eni is the largest industry mo employer jowa samwe weni. Ifwenyo ni seche moko due to kaka ogibedo ni ginenore, that's why we have provided reflectors. Oginere ni maja bodaboda koro insecurity bedo malo, koro wakwayo ni mondo for the safety purposes and identification girwak reflectors mangato ka dwa bedo ne dwa janjore moro tingore moko rwako reflector to gifwenyo ni mao kachiel kuomgi, then issues ko bedo dealt with. Kata sama owuoye ni japiko manjinego rawi koro to onge. Omiyo kanyo to wanyalo duoko erokamano ne jopiny moloyo ne jo sirikal nikech nyeche giwinjo duondwa. Anyalo wacho ne kaka jo bodaboda masani mwadhi timo ni opogore bodaboda chon. Wadwaro bodaboda morwako ng'ata. To insecurity no e gima wa fight to en bendo chung motegno ko fight ni nyaka insecurity bed e yo mowinjore. Nyaka wabed joma ritore kendwa wan wawegi. Omiya mor kabisa wan warwaki waroko aspirant STEM biuru mondo rom gi jo bodaboda sani gin joma organized mawinjo wach kendo mong'eyo channel. Miwasera ni mondo wanyisi dwarowa. Ka inyalo losonwa paya ming'inwa weche mag thieth, ming'inwa kaka wan bende wanyalo bedo gi insurance magwa wawegi, kinyalo miyowa support e chama wa. Boma ma Malindi biro tayo romo mar limbe kind piny Kenya gi Uganda mibiro bagi e dwe mar 10 tarik 27 nyaka 28 higani. Romono biro kaluwore kod winjruok e kind pinje ariyogo mar jiwo weche mag limbe. Kaluwore gi lipot moseyangi, jo Kenya maromo 466 notimo limbe e piny Uganda kendo keto piny Kenya bedo chichgi maduong' mar timo jolimbe, ka komachielo jo piny Uganda 225,559 notimo limbe e pacho ka kendo keto piny Uganda bedo chichgi namba 2 e piny Kenya bang' jotim limbe ma Amerika. Kwan jo Uganda malimo Kenya oyangi ni medore higa ka higa, ka romo makamano dhi medo jiwo tudruok e kind pinjego. Delegates had cried in. The second year in 23 we had over 500 delegates, and last year in Kampala we had about 600. This year we are aiming at over 700, like Waziri said. You always talk about strategic partnership in order for us to succeed in certain areas, and you went ahead to set up a strategic partnership and collaboration office in your own office led by a whole director. And what is happening here today is about the strategic partnership between Uganda and Kenya, which is growing. This 4th year is probably going to be the biggest, and we are looking forward to use this tool as a marketing tool between ourselves here in Kenya. What makes this partnership even more powerful is our youth, their creativity, resilience, and ability to use technology to connect the world. The next wave of tourism will not only be driven by brochures and billboards, but by digital innovation, virtual storytelling, apps, and platforms designed by youth minds who understand the global market of traveler of today. By collaborating, Uganda and the Kenya coast are not just making destinations, they are creating opportunities for young people, opportunities on hospitality, digital content creation, cultural entrepreneurship, ecotourism, and sustainable innovation. Jopuonjre ma kwan-gi romo 541 mawuok e familia ma yutogi ni piny e gwenge mitime pith chai oyudo fungruok tok riwruok mar jopith chai KTDA wuok oko mar siro somgi e kuonde tiegruok mopogore e pacho ka. Riwruogno mosesiro kwan jopuonjre maromo 1,300 mawuok e familia ma kamago nyaka ne chake, ka jatend riwruogno lero ni dwaro margi en mondo mi gine ni giloso ngima rowere kinde mabiro. Giwacho ni mano en yorno mar siro jotijegi matiyo e puothegi mag chai ka koro ting' ma gin neno gi nyithindo biro dok piny. Point of today is to give you encouragement, to tell you to think of others because somebody thought of you. And I want to tell you, in life, you can never succeed on your own. Cherish the people you. You are capable of so much more than you have achieved.
you're capable of so much more than people have actually achieved before you. But you need and you must dream, and dream big, for you to achieve and unlock that capability and that potential of plethora of opportunity. Any moment that I wake up in class to attend the class at 3 a.m., I used to ask myself, yeah, I'm reading, I will score an A or an A minus. But what after that? What will happen to me? Will my life be just like that? But today, I believe that the light has come. I used to ask my mom, after this, where do I see myself? Will I join high school? Is there any resources for me to join high school? And my mom tell me, you just go to a nearby day school. We go in there, yeah. But still, God opens doors, closed doors. Ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago waka oyueyo mokwongo kapok wadhi e yueyo. Erokamano Pastor Gideon Omolo kata nyakwar Mikola kanitiere Lambwe Owich Primary School. Iwacho ni winjo wakende neno ayo makare. Lucy kawuok Kalangi, in bendi wacho ni luo chenro, kaeto Njorego Manga Eunice okindiko iwacho ni Njorego tinde rwako reflector. Iwacho wach marach sana. Ote machielo ka en mar Jakabla kaneni maler ka antiere Kajiado. En puoch gi pak kaka ikelonwa habari mamit. Engineer Andrew Ouma Akuno mar Ayueyo Canteen. Kaeto mogik Dori Nyathi Opiyo wacho ni enie budho nyaka giko gi nyithindgi Rihanna kod Fidelis to gi familia marete. Wadhi e yueyo, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok wan ka. Isayudo nyudo nikelo nyako chia jolokore neje lunga lisandi nango nyako chia mimi yere konde jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo katono. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Riwri kodwa kawuono e penj laktar kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Edward Owila ka oleronwa matut ewi tuo sukari e kinde yach. Penj laktar kod Ruth Otieno, tich adek, kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Ndalo ma kich nigi mo, gimodho mang'eny kabisa. Ma kiolo negi pi, to sama tin gitieko pi. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Machiegni kendo, familia moro achiel mano kodesa ute ohala e gwenge ma Maramwe kar chung'ur bura ma Webuye West nochuno mondo nindie koyo bang' jonjore moko monjogi kendo muko dhoudi mag utegi duto kendo lal gi mwandu mamoko. Ma iwacho ni timore kaluwore gi ywaruok mar lowo e kind mine ariyo ma mon liete. Kaluwore gi Florence Mbone, ma en mikai e dalano, jonjore momanore gi gik lweny nomonjo dalano saa 9 otieno kane ginindo, kendo ne gichako muko dhoudi mag udigo duto kaachiel kod dukni mag kodesa. Jonjorego wachore ni ne buogo ngima joma ne temo dhi ataro gi chikegi. Kata kamano, nyachira miluongo ni Emily Nafula to wacho ni bath lono konchiel kod utegi dukni mag kodesa gin mwanduge, kendo notimo gedo makamago higa mar 2006 kama bende noduogo riembe bang' jaode wito ngimane. Sikia watu wakakuja kutuamsha mbio, wakitupiga wakisema tuondoke, tuko kwa shamba la wenyewe. Ningependa ulinzi kwa sababu nitaenda wapi na hizi vitu zangu? Na tena bado nashangaa, kwani niko kwa nani? Hizi miaka zote ninaishi na hapa, nimeishi bila kujua naishi wapi na mwenye hapa alikuwa wapi, nikiingia alikuwa wapi, mimi nashindwa alikuwa wapi, sasa ndiye ametokea wapi? Inajulikana niko kwa wenyewe hii muda yote miaka 10. Mimi nataka watoke kwa shamba yangu, hata mimi nikae kwa shamba yangu. Juu siwezi nikihangaika nikilala nje, nikiomba pa kulala, na hao wanalala kwa boma yangu. Wanalala kwa nyumba yangu, wanapikia kwa jikoni yangu, wanalala kwa bedroom yangu, wanakula rendi ya nyumba yangu ile nilitoa jasho yangu nikijipanga nikiwa Nairobi. Hii nyumba nimechenga nikiwa sina Kimilili, wakakuja Kimilili wakasema hawaamini koti ya Kimilili. Ati wanahamisha kesi waende Webuye. Wakahamisha kesi tukaenda Webuye. Jaji akaamua akasema watoke kwa shamba. Wakasema huyo jaji ni muongo. Anatetea Emilia amempatia pesa. Na sikuwa na pesa. Wakanipeleka High Court. Nikaenda High Court. Huko High Court vile walinipeleka huko waliitisimi. Jogo mapiulo daro moting'o nyaka jopuonjre e gwenge ma Budalangi e kaunti ma Busia ochune tiegruok e wi dak maber e kinde ma ginie kembe mag jot tok piula darogi e miechgi. Marien kaluwore kod midhiero mopogore opogore mahinya to ma jopuonjre ma nyiri kale e kembego. Ngima okiote kambi. Mine, jodongo, nyaka nyithindo, duto tiyo kod klese kaka kuonde jot tok pioula darogi e miechegi. Skund sekondar Marungu en achiel kuom skunde ma jodak dhi jote ka pioula odarogi. Jokanyo mopogore ni ochako kony nagi ahinya to nyithindo ma midhiero modhuro. African Women Educationalist FAWE kod Tent County ma Busia osechako kenge mag chiwo kony ne jogo maula osedaro e miechgi. Haya mafunzo yatanifaa kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tumevilemea na tunavihimiza, na pia kufanya marekebisho katika shule zetu ili wanafunzi wa kike wasiwe na ugumu katika mandhari ambayo watakuwa wanasomea. Unapata hisia za ule mtu ambao alikuwa nazo huko, tabia za wale watoto wengine zinakuja hapa kwa mishano watoto wengine. Sasa inafika wakati watoto kama walikuwa watoto watatu wenye wako na tabia mbaya,
itafika wakuwe watoto hata 100. Inatokea hapo tunapata watoto wanaanza kupata mimba za mapema. And the reason as to why Tuseme is being adopted at continental level is because we want to see a young generation that is vibrant, that is responsible, and is part of the solutions we seek. Tiegruok ma ichiwo en mano mar neno ni jodak, jopuonjre kod joma odak e alworago obedo kanyakla maonge akwede kendo bero ngimagi. Nimekuja hapa for training na haya masomo ya FAWE imeweza kunisaidia kama mimi mtoto msichana kuwa na ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya watu na kuweza kujieleza shida zangu. Tulichagua shule ya Runyu kwa sababu hii project ambayo imetuleta hapa inaangalia zile shule ambazo zilikuwa affected na floods. Wale watoto ama jamii ambayo iko karibu na hiyo shule ilikuwa waliweza kuhama juu ya floods. Sasa unapata wakati mtu ametoka kule alikuwa kuna changamoto mingi ambazo pia kuna wanafunzi ambao hawakuweza kuendelea na masomo yao. Tiegruok makamano mar ndalo abich e kendo mamoko konyo e weche mag ria e kembego kod school konywando nyaka nyithindo mayowuoyi. Katika hii project tunajaribu kuempower girls. Tunaelewa kwamba wale girls ambao ni displaced from displaced communities, kuna zile changamoto ambazo ni unique kwa these girls during education. Moja wapo tumesema ni overcrowding, kunakuwa na masuala kama ya water and sanitation kwa sababu ya hiyo overcrowding. Swala la walimu pia, wengi hawapendi kuenda katika hizo settings za refugees and IDPs. Lilian Beta, Ramogi TV. Doma malo puodho ng'iepo mar ochele maromo tan 250 kowuok e pinje ma oko kuom dweche 3 to ok tan 500 mane sirikal chano ng'iewo e kinde mokalo. Jang'ad bura Edward Mureithi bende dwaro ni sirikal ochwal e doho lipot moyiedhi e wi mchele man pachoka gie sani. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa ni gi ler mathoth. Sirikal oyudo fuong'ruok tok doho chiwo thuolo mar nyiewo ochele kowuok e pinje ma oko. E doho ma Kerugoya, jang'ad bura Edward Mureithi oyango ni migawo mar pur koro ibiro yienegi nyiewo ochele madirom tan 250 kowuok e pinje ma oko e ndalo 90 mabiro, to ok tan 500 kaka ne olandi gi sirikal. Kochiwo ng'eto makamano, jang'ad bura Edward Mureithi owacho ni sirikal kokalo kuom migawo mar pur nyalo biro chopo kare lende wi nyiewo mar ochele. Kata kamano, ginyalo mana nyiewo maromo tan 250 kuom kinde thuolo mabiro rumo tich abich tarik 31 dwe mar 10 2025. Ka gikwedo lendo mar sirikal e wi nyiewo mar ochele maromo tan 500, jogo manochwalo bura ne doho golo ywak ni jopur ochele biro dhi lal kalori gi biro mar ochele ma nengo gi ogonyore chiro ma pachoka. Haijatu favor juu sasa tunashindwa mchele taenda wapi? Hatujafurahia. Kata kamano, migawo mar pur Mutahi Kagwe to koni kalore gi rem mar ochele mamiyo jo pachoka nyalo biro kelo rem maduong' e chiro. Gino mabiro neno ni bech ochele oyedho nyaka Sh130 kowuok Sh150. There should be no panic from any farmer that we are going to be import rice at the expense of the local farmer. I cannot myself supervise such an exercise. Therefore, and this is not the first time. Last year the same thing happened. The previous year the same thing happened. Sirikal bende omechek mondo chwal ripot e doho mano manyiso rem mar ochele pachoka. Gino mano miyo gigolo lendo mar nyiewo mar ochele kowuok e pinje ma oko. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Higni gi higni, alap matuke ma Babadogo osebedo kanyo ma jotugo madongo nyaka matindo tiyo godo e bago tuke mag adhula. Kara kamano ywaruok mosebedo e kind kambi mar Pan-Afric gi jodak osekelo liet ka ji bende osechwad nyaka gi magina e lweny mar laro weg lobno. James Opondo nolimo alap ma Babadogo kendo twak gi jotugo e okenge mane onego sirikal kaw mar miyo jodak alapno mar gero sulwe margi. Niko na ombi moja tu ile kiwanja yetu. Ile kiwanja ni shamba. Anasumbua bado. Hapana mtanyorosha wapi? Hiyo nitasota, hiyo ni kiwanja yenu. Na hata kama nitalipa mimi nitalipa huyo. Mano ote mane jatugo mar Harambee Stars Austin Odhiambo chiwo ne jatend piny William Ruto dakika machuok tok Kenya loyo Zambia gola 1-0 e tuke mag CHAN mane obagi e alap ma Kasarani. Alap ma Babadogo Grounds osebedo gi liet e kind jodak ma Babadogo gi kambi mar Pan-Afric. Ywaruok nochakore kama
investors ma area ni nikech Babadogo area ka nigi investors mang'eny, nitie kambe mang'eny sana ma ni area ni. Koro area ni bedo industrialized ahinya. Koro wan wapo ni pub ni bwana moro mwindi moro claim ni en pub en manonyiewo. To wan kata kapod kane wan nyithindo matindo kae mosebedo kaka watuge higni go duto. Alap ma Babadogo omako chuny tuke mag adhula pacho ka. En alap ma osegolo jotugo manigi huma mokalo kamoting'o kapten mar Kenya Michael Olunga, jotugo masulwe Austin Odhiambo gi wadgi Tyson Otieno, Collins Okoth Gatuso, Joshua Onyango e kind jotugo mamoko. Still be support local football. Nikech kata sani en achiel kuom joma support nyithindo matindo magocho kage. Ko yudo gimere moro matin obiro to ogole nyiewo ne nyithindo mpira. Koro gino Benelit ne okong'i ni en osetieko mare kata en koro en e level moro. Nikech kata kae sama gionge gi training kae mobiro ga train. Koro no elit ne sana mino kano neno ni gino wachne wacha president. Jodak Malaki Sama Kariadudu kaachiel gi Babadogo ywago lepo makinde ka kinde kagilero ni bedo maonge gi alabno biro duoko gi chien e golo rawere timbe mag machienglo. Kwayo pod gichwalo ne jatend piny William Ruto kaachiel gi tend kaunti ma Nairobi mondo tim gino manyalore mar miyo gi alabno e yorno maratiro. Pauni nyalo dhi to area mawuoke ni en area ma vijana timbe gi ok beyo ahinya, lakini iyudo through sports wanyalo keto vijana gi karachiel, inyalo wuogi yawuoyi ginyalo bedo gi hope, lakini kiyudo ka pauni onge to aparo ni kata crime rate nyalo idho sana. Koro wakwayo rais wa president obi mondo ne kaka wanyalo yudo gini legally. Nikech sama koro ma en lweny ok inyang'e ni nyalo rumo nade. Samoro wanyalo win lweny kata inyalo lowa. E kinde ni ma piny Kenya bago tuke mag CHAN, rawere nigi geno ni yudo thuolo ma jotugo kaka Austin Odhiambo ni godo biro mana bedo ka gitimo kinda. Magi alap ma Babadogo en okang' ma gineno kaka maduono lek margi. Ntiro maka neno hope ka gineno jomo sewuok ka. Sani neno tugo madhi nyime kani en tugo mokel gi Michael Olunga. Mae ginene mar mofa. Koro aparo gimbe giparo community ma giseaye. Koro aparo ni kapa uni nyalo dong ne community to wanyo medo empower yawuoyi matindo gi. Lwenj jamoko tek kendo en lweny ma koriwo jadhier to ratile yiengore nyakonchiel. Jodak ma Babadogo ywago alap ma giwacho ni gisebedogo kuom thuolo malach ka koro kwayo margi en ni mondo alapni obed e lwetgi mochwere mondo gidhi nyime gigero mich rawere e alworani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar winjo buch nek mar Vitalis Okinda manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa 2022 nodonjo odiechieng' mar ariyo ka obila adek noda dhogi e wi tho makamano. Obilago gin mane tiyo e tesend ma Bondo e kinde mane masirano otimore, mana kaka Steve Biko leronwa. Chieng' mar ariyo mar nono nek ma koch mar Vitalis Okinda, jahigni 29 manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa 2022. Obila achiel noyoro mar chiwo neno e kinde mariyo mamoko to noyoro e yor mbui. Alikuwa amewekwa tena aanzie hiyo saa 12 asubuhi na apeleke mpaka saa 12 jioni. E nyim jang'ad bura Christabel Maiyo, obila Samuel Oduor nolero ne doho ni mosenindo Vitalis noso e sel ma Bondo e kinde manoriko onge tich. Kane odonje tich kine, noyudo ka nying Vitalis pok oyangi nimar nodagi hulo nyinge e kinde mane irwake e sel. Kaluwore kod osiep mane nitiere kindgi, noyango Vitalis kendo ndiko nyinge. Samuel nolero ne doho ni obila ni kod seche mag tich, kendo seche moko chuno ni nyaka obila yue korito sechege mag tich go. Mimi hata wakati alikuwa usiku, I was not on duty. Alikuwa alikuwa chukua saa 12. Yes, na alikuwa amelala. Mimi nilichukua saa 12 asubuhi. Kuom mano, nobwok kine koluoge tich bang' yudo ni buk mindike nonro mar gik matimore e tesend obila kata occurrence book ne yango ni Vitalis nosewe thuolo. Kata kamano, Vitalis pod ne nitiere sel mopogore kod gino mane ndiko mane bugno wacho. Mana kadiemo wang' nono, nochako ndike bugno ni Vitalis omaki kendo. Obila Samuel nobedo gi ting' mapek mar lero ne doho ketho mane omiyo omak Vitalis e tielo mar ariyo, kowacho ni mano ne en mana ndiko e obi to Vitalis ne pok owe thuolo
kata e thuolo mokwongo. Obila machielo Leonard Muse nolero ne doho ni ne en achiel kuom obila mane ogolo Vitalis e sel kendo tere od thieth ma Bondo bang' ywago rem mane owinje dende. Leonard wacho ni kane gichopo e od thieth ma Bondo, OCS nolore nyamburko mar obila ma Bondo kendo wuoyo gi jochiw thieth e osiptandno. Achiel kuom jochiw thieth noidho nyamburko mar obila mar rango chal mar Vitalis kapok onyono kata lo motuo. Kanyo mane laktar noyange ni Vitalis osewito ngimane. Bang'e to nodok e tesen ma Bondo kendo ndike obi ni Vitalis owito ngimane. Leonard kata kamano ne ok nyal lero ne doho gimomiyo ne ochuno ni nyaka rang chal mar Vitalis e nyamburko mar obila ma ok kata nyamburko moyiedhi ma chiw thieth kata ambulance. Komachielo, Joel Anyona, obila ma bende ne nitiere kindeno, noweyo doho gi buok bang' kichore gi chien ni en okia kata lweny mane muoch e kind Vitalis kod obila machielo, kowacho ni kata tho mar Vitalis noradogo mane lipot mar obila kata police signal. At work on the 9th of January 2022, and you handed over, that was on the 10th of January 2022. You've told court that you were transferred in 2024 from Bondo Police Station. So what counsel is trying to tell you is that from 10th of January 2022 all the way to last year when you were transferred, did you ever report back to work in Bondo? Yes, Your Honor. Did you ever report to work? No, Your Honor. Bang' joneno go bede tago maliet odiochieng' ma kawuono. Chenro mar winjo buch nek Vitalis Okinda koro chwal nyime nyaka tarik 13 kod 14 dwe mar 10 ka anyuola mare ni kod geno ni gikone to gibiro yudo ratichgi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakoromogi kawuono e chenro mar ng'e gwengewa warango nying gweng'a moro ni Kondi Nyigwen mayudore e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo menyonwa sigand Kondi Nyigwen e yo machalo kama. Nyakoromogi ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge oke kaunti ma Migori kuma ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Kondi Nyigwen mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Kondi Nyigwen, iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni Kondi Nyigwen. Wagoyo ne mbaka mokwongo kod jodak maluorani. Ne nitiere jaduong' moro mane lokoga gwen, to kona kacha cha emano oritega gari moro maniluongo ni Oma katere Kisumu. Koro mane momiyo ang'e ni ka ochak ni Kondi Nyigwen. Koro ka penjo wuon para to ang'o momiyo ka iluongo ni Kondi Nyigwen? To kona ni nitie ng'ato ne loko gwen ka, to kaka ndalo machon ne means of transport ne tin. Koro nobiro choko gwen ka, joma nigi gwen kelo uso ne, joma dwa nyiewo gwen be biro nyiewo ire. To gari ne tin ma koweyi achiel, to kiny koro nyaka kiny ko kichaka yudo gari moro. Koro nobedo ka gwen ni ka moko nyuol ke samoro moro ne ng'ato kelo ka nigi dich. Moro osechako nyuolo tong', mochako nyuolo tong' go koro noweyawe. Onera moro ne nitiere ka maduong' kabisa. Koro nobedo abeda tie manera no kanye moninde, kanye modake, odhi otero gwen Kisumo to oduogo. Chakre mwaka 1970. Koro kane gwen mane dhi Kisumo, koro ne nitiere jaduong' moro ka na Luoch. Koro Luoch ni mane loko gwen ka, to kae mane ikawe gwen mane koni to gi koni. Koro mae mano miluongo ka ni Kondi Nyigwen, ene kama ni gwen te bire. Ne nitie onera moro e tiende kachacha maduong' kabisa. Koro onera ni ne usega gwen, emomiyo waluonge ni Kondi Nyigwen. Ng'ato ne ni gweng'wa ka, ne en gi dhako moro thurwa ka notero nojaka Diang'a. To ne iluonge na Luoch. Koro Luoch no loko gwen to nokele tie onera mone ni ka. Kaka be na paya ne tin, paya ne luo ding dala na kamoro kacha. Kore kama no ikawe gwen matoka ne Homa Bay ni iluongo ni Oma. Koro toka no ema ne kawo na Luoch gwen kaete ma koro ka nomiyo chak Kondi Nyigwen. Koro Luoch ema notego ka ne Kondi Nyigwen, kaeto jako jwach moro be ne kelo sitrep. Koro ne chungo ka mitokni kawo, kaeto ochako kelo gi duka. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko pachgi. Nitie johala moro no Kisumu mane dwaro gwen, to karwa ka ne bungu kabisa.
mane ok onyal wuotho ka komanyo gwen, ere ng'ama nigi gweno, ere ng'a nigi gweno, to nodonjo ir ng'atno kaka an kama kaka koro biro dala nani. To kon jaduong' adwaro gwen, ere kaka nyalo nang'o gwen? Koro kadwaro gwen nie, mano kona kachacha. Nitie onera yien moro nitie kanyo maduong' mane chalo kaka stand ma ji bede kaka wabedo kachacha. Koro kosewacho ne ng'ano ni en dala ng'atni, koro ng'ani wuotho kokwanyo ng'ama nigi gweno, ng'ama nigi gwen, an gi ng'ama dwaro gweno, to kikele dala ng'ani to kae to dala ng'ano wacho ni apani tie ka moa Kisumo modonjo Sondo Kadongo mabiro Mawego. Koro adwa ni mondo utim kama, tionere maduong' cha ema koro ji dhi bede gokinyi, to jomoa kokwanyo gi gwen kelo ka, jomoa kodumo gi gwen kelo ka, jomoa owiro gi gwen kodumo kelo ka, gi kabondo maka jomoa karachuonyo kobuya kelo ka. Ka otieko kata juma achiel to osenang'o sera madongo dongo, nikech ne gibiro go sera otete moko madongo dongo ka. Koro kodia Nairobi tiluwa pa madhi ni Imae, inyalo ng'iewo gweno kanyo kapok intie kanyo. Kodia Homa Bay, kidhi Sondo, idhi Nairobi, idhi Kisumo, idhi Kericho, nigi ng'iewo gweno kona kanyo. Kanyo kona, dona ka en kona. To ng'ama mane dwaro gwen go ne ok owuotho e mier, jogweng'e mane tero ne gwen, nikech en kona, to ne en kona ma gwen ikele e tie yien miluongo ni onera, to onerano ema ne chalo kaka bus stand, emomiyo kanyo luong ni kon nyi gwen. Wekoro wawinj anena ni gweng'ni ma kond nyi gwen humbe landore kod weche kata timbe mage. Apuro mariwa ka wasungu ne dhi kamoro nodino, to ne biro ne ogero ema moko ka. Koro kae mane giluwo ka gidhi. Oting'o gwenge karibu 5. To gimomiyo koro landore, tich wan gi tich achiel mar kuoyo. Kuoyo ni e gima watiyo ka tich maduong', go ala bwa go e center wane. Bende wang'ere gi pur mar pamba be konyowa. Mawembe gi avocado, njugu, chieka, bando to chiega ahinya. To bende kond nyi gwen osenyuolo dongruoge e ngima jodak malworani nyaka ne ochakre. Kond nyi gwen ka waneno ka gik moko osemedore machalo kaka skul, osekelwa bathe ka orphanage miluongo ni Ongoro, wayudo mana ka osiptal bende wan go ka. Kae nok chal kama, kata jomong'e area ni, ka ne en bungu, ne onge kata yore, aneno ka yo osekalo ka, sani nyalo Kadongo, midhi moriere nyaka Kindu Bay, kiwuothe Lam. Mano chon ne onge, yore mopagi osedonjo ka, wan ga swekore nyalo go ka chon ka ni dwaro chiemo kata wendo moro limi wang'o nyango ka nyaka Kochola. Aneno ka wan maber kata dukni. Kata kanisni ne waonge go. Ne wan gi sikul achiel, mane en ka Uma gi Mawego. Sani wan gi dongruok, wan gi sikul achiel iluongo ni Odino, achiel iluongo ni Ongoro, wan gi private school gi be wan go mang'eny ka. Sani Lam nitiere, ineno kata ka geche kadho ka, classic gine kadho ka, buses kadho ka, kata kidhi Nairobi, chon wadhi nyaka Sondu, nwadhi Sondu, Kadongo, Katito, kidhi Nairobi. Rem mage ma pod gin go e gweng'ni ma kod nyi gwen. Wan gi shortage mar pi. Pi ema chandowa. Pi onge area ni te. Wagombo ni Joramogi ka ginyalo konyowa kod nyi gwenwa ka, kata sirikal ka nyalo konyowa kod nyi gwen ka, to kelnwa pi moro mokuny, mok ni ndalo chieng' pi onge, ndalo koth pi nitie. Security watengo kabisa. Kama mondo yudi security en mana chief kende, gas assistant chief. Wadwaro police post moro mondo obi obed ka, manyalo konyo makata ka ng'ato nigi shida, to nyalo dhi konyre mapiyo. Machielo, wadwaro technical. Wan mana gi Mawego. Wan gi chiro kanyo miluongo ni kond nyi gwen. Mine nitiere matin mabiro. Giuso chieng'. Koro kanyo wadwaro chiro moro. Kech kama wantini wachulo nyaka osuru. To wadwaro chiro mono mi oketnwa manyalo konyo minewago. Sani be king'iyo minewago uso matie ndara. To nego migi chiro moro mondo mi moro bedi ka moro monyalo timo nade monyalo use. Mopogore gi dhondara, kech dhondara gari monyalo lose control to nego mine te. Wakwa sirikal ni wan gi sito mar pamba. To en sito machon. Awadwaro ni mondo gibi mondo gilos ma sitono mondo pur pamba odhi nyime. Mana kamano, nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kawuono ka ilimo kata iwinjo kamiluongo ni kod nyi gwen, to ing'eyo
Gimomiyo ne ochake ni Kond Nyigwen. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Millicent Nyaboma. An be koro ang'e Kond Nyigwen kata gimomiyo iluonge ni Kond Nyigwen. Wadhi e yweyo mar ariyo kapok wadonjo e yweyo. Pascal Olajo gi Pauline Pascal uwacho ni winjo ayo makare ka un gi wuod Masela Gideon Masoro, Ondiegi Othuro kod Michael Ochola ka gin Kabondo Nyasore School. Kaeto Jakoma Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni amor kod chenro mar ng'e gwengewa ma Millicent okelonwa Kabondo koni. Kawuono bende obi mwalo nyaka kamiluongo ni Nyasore, bende obi watimie nonro mare. Mano Jakom Gideon Ochuka. Ageno ni Millicent bro dhi Nyasore mondo nyiswa ni to ne Nyasore ma Nyasore koso nitie wach moro. Wadhi e yweyo, kik idhi mabor. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Ng'i cham magi kinde ka kinde. Kituang' maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik iketh ni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Mitness, alori mitness, lilo mitness. Sama awacho wach mitness, ang'eni penjo alori ni ang'o miyo kawuono wiye mbajni. Jumani wadwa wuoye kit pith mar bees kata kiero mor kich. Ndalo ma kich nigi mo, gimodho mang'eny kabisa. Ma kiolo negi pi, to sama tin gitieko pi. Ma mo ma inyalo golo, abo ok gero ma gitieke. Ma mo mi inyalo golo ma ibedo ni moisture content ne ber. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja
tunabadilisha maisha. Tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. E tuke mag chan manyogo otieno manyoro Nigeria nyolo Congo gonde 2-0 e tugo mar Group D. Tugo no nyogo Zanzibar e tugo machielo en ni Senegal nyodhi amodhi gi Sudan. Yes, Mwanza from his earlier